Gajuang ma chiegni kendo ka en sade kokalo kod dakika 7 mar okinyi makawuono ayudo ote kaendi mar Ambassador Richard Wade mano wuod Rieda Uduyoma owacho ni ayie kodwe twak mar bedo faith e committee mar nono weche mag police brutality. An kaka achiel kuom members mag LSK okane makosa mora mora. There is neither conflict of interest nor potential compromise. It is consistent with the roles and functions of LSK as defined in law, and she has my full support. She should not listen to detractors. Ingeni en bende jaduong ne Dalmas Otieno en jaduong Ambassador Richard Wade. Oh. Musainya Ambassador. Musainya. Aito Paulino Ginga wacho ni Dalmas ne en very loyal to any political decision or affiliation mane okao. Aparo kaka ne owuoyo ka ochanore ahinya, ochalo ng'at ma pango wache book and always smartly dressed. His words matched his dressing with the shiny polished shoes. May the Lord grant him eternal rest. Erukamana nya Pauline kum ote makamano. Moro wacho ni in the world of journalism, every sentence made by the late Dalmas was a paragraph. I covered him in 2007 to 2010. He was underutilized in governance and leadership. Mano Samuel Otieno Owida would Kasipur Mumbo. Makajo oyawre. The hue and cry majo moko yuago bedo ni faith oyiye kaolemo makamano are uncalled for. Achiel kuom tije mag LSK e gimane faith ne timo, and kama oketeno ema koro miye thuolo to engage with the executive better. Joma gogo what options are they offering to the victims mag police brutality? Mano penjo mangima mokalo. Nikech gin gi hera ni dhano bed kodong' ka ywagore. To ng'eni sami wacho na putno ok ber konego bedie tichal ng'ama support ni police brutality nyaka dhi mbele. To mae thuolo ma jo Kenya oyudo mar yudo ratiro mar jok mane otimo ang'owa onegi ohiny joma jogi nolal ineno. So en nafas maber malich ma jogo ma gini rachnegi gibende giwuogi to giwachwa ni orach nao. Well, inya bedo no kiero jatend piny Kenya. To gimo chakoni en gino maber. Nikech king'iyo mandate mar aputni to nitie kamoro kanyo ma giwacho ni they can co-opt any member or technical team member if and when is necessary. Mangiso ni gibro bedo ni gibet piny to gimanyo ji manyalo donje secretariat ni manyalo donje panel joma nigi lony nikech motelo kacha ne on gi ji abich mane jatend piny ne Orlando. Bang'e no chako omedo jomoko mogole sectors mopogore ma bende wach ni mulo machiegni ahinya. Nikech wan kanyo nyaka ng'at ma ochung' e lo IPOA nitie, nyaka DCI be nitiere, to kata mna Kenya National Commission of Human Rights bende bedo co-opted ka gimodong' en mna ni jakom margi ma bende en nyaluo makia ni bende gibro goe koko kose chamo muma to bende bro donje panel ni ineno. So gini oken gino nikoro nitime ni mai nafas makende mar yudo ratiro ne jogo mobila osenego, osehinyo, oselalgo, osetimo negi kind maundu duto minyalo time bwo piny Nyasaye kamano. Weche gi gin weche mangima mana gombo ne bende joma winjo e radio samoro ng'ar